Nyakorom gajwang dakika na paro tok sa achiel mar okinyi. Cleophas Oloto skilo ni weche mago motendre kod oboke kata mana gazeti. Sebedo gi ng'eyo ang'o manotimore. Thor weche mopogore ma bende nitiere gazeti odiochieng' manyoro kata mana makawuono ema bende wadwaro twake. Nyakorom gajwang odiochieng' manyoro ng'anyo noruore e kor gwenge mopogore ng'anyo mago magazimiyo ng'anyo mag jogweko ma bende osebedo katie sekta mano mar wuoth ka bende odiochieng' makiny bende ng'anyo ahinya mag lakteche sekta mar thieth bende chano ng'anyo. Kaka mano kiny makawuono odwaro mana twake kaluwore kod chal mar piny Kenya. Chutho to warange kaka ng'anyo notimore odiochieng' manyoro. Ng'anyo mar ariyo ma bende biro tok saba ka bende odiochieng' manyoro Nyakorom gajwang gi malit ni ji madiro maboro no wito ngimagi. Walter Nyambaga noloso no report, wawinja neno report makamaindi. En ng'anyo makwith magazimio la umoja wa One Kenya Alliance ne otiso ni Kamkunji tu. Ng'anyo mane okwako bombe buora kanyaka sani maromo ji 8 oseyangi ni owito ngimagi e bombe mopogore. Ji 4 ne otho e lweny mane otiyo boma ma Mololongo e kaunti ma Machakos e kama jopiny mane ng'anyo ne orakore kod obila kum seche 8. Hii maandamano leo kwa hakika imeniathiri mimi kibinafsi, manake kuanzia asubuhi mimi niliamkia nikijua kutakuwa sawa, na nilikuwa na mteja wa kwanza tu ambaye nipeleka ka town. So unaona hadi saa hizi ni saa 8, nilikuwa ni saa 9 tayari, yule mteja wa kwanza wa shilingi 500 ndo nimekuwa naye kuanzia asubuhi. Ng'anyo no bende ne umetni apaya ma Nairobi Expressway kama ne jong'anyo monja gu chudo ma Mololongo kagen kod paro mar yombo gi omenda ma ichulo kod jogeche matiyo kod Nairobi Expressway. Lweny ma bang'e nodonje boma ma Kitengela e kaunti ma Kajiado e kama ng'at achiel oyangi ni owito ngimane. E kinde rakrogno, jopiny ne odonjore dukni mag ji giwegi kod dukni mag Quickmart e kod kuonde mag tongo na buora kama bende ne gidonje kendo gikethe gik moko. Rakrogno bende ne okelo masira ne apisa jalup County Commissioner bende ne otiai mach ma owang'o pande kachiel kod obok mag piny owacho. E tesendo obila ma Kitengela bende ne ok oweka monj makanyo ne oweyo ka obila achiel oyudo hinyruok. Kaka dak ma Kibra ne en ng'wele ka jong'anyo chiwo tich matek ne obila mane temo keyogi gino mane oweyo ka oalo yudo ng'ol to kata mana diek mane geno yudo chiembgi ne piny ochamo. Opuk ne obedo mapek ne Otenga e ka jong'anyo go ne otiyo kod ledhi mar luwo apaya mar gach okolo mang'ado Kenyatta Market kochomo e dier boma Nairobi. Ne gichopo apaya ma Magathi. Moko kuom jong'anyo ne olokore jonjore kendo chako mayo weg nyamburko e gari mar Subaru namba mar KBP 265 za iyako kendo jariembo dhoge omoko. Jonjorego oneno ka wakawo tipo kendo monjowa nikech wakawo tipo moting'o timbe mag njore margi. Ne gichikore kendo gidonje puoth oduma ka moko to ne odonje miere man machiegni mar mayo jopiny kamine bende mane wuotho bende ne gimayo simbegi. Obila mane obuto machiegni kata kamano ne omako gi moro bang' moro kendo yudo gi kod simbe mane gimayo ji. Ka chich mane orodho gach kambi mar jofwambo mar Royal Media Services bende ne omaki kind jachijego. OCPD Malang'ata Monica Kimani okoni moko kuom rowere mane otimo timbe mag njorego gin rowere mane tiyo kod ng'anyo makawuono mar timo tim njore. Nyakorom gajwang e kinde mag ng'anyo nitie jogo ma wuok mar ng'anyo kod muolo to moko bende wuok mar ng'anyo mar nyiso rang'iny mar njore magi. Ng'anyo mamuol chalo nade? Ng'anyo mamuol inyal mana nyisi kod jogo ma ng'anyo to kata mana pisas marito kwe kinde mag ng'anyo noendo. Maingero kineno kowuotho kaka tudo kendo gabal kaka tudo to kendo bendo ywak kaka tudo, timne nonro. Seche moko nyalo bedo tudo. Kao kamano to kata mana gari ne seche moko de okoto kod kite. Walter Nyambaga, Ramogi TV. E kar chung' od bura ma Kibra, Nairobi. Nyakorom gajwang mano kaka ng'anyo no bedo odiochieng' manyoro. Ng'eni report ma bende nwakelo ni weche magwa manyien. Chakro tino manyoro, kiny manyoro notenre mana kod ng'anyo. Nyaka gisani ji 8 nowito ngimagi e ng'anyo mano neno odiochieng' manyoro. Ji 8 makamago wuok e counties mopogore mane kaunti ma Machakos e gwenge mago ma Mololongo, Kitengela, Emali, Sondu kanyakla kod kaunti mano ma Migori. Emomiyo wapenjo kata mna kineno thor wach ma bende wantiere gude TV kanyo. En ng'anyo kose ne njore mana ka pili oronwa
nwa ote. Lai magwa magote machoka rede ka uchiel nono mbui mar Facebook bendi dowa achiel kachiel. Gimumi no penjo kene ng'anyo koso njore ni neno karamna ka Walter Nyambaga gene mano jafombo maro Ramogi TV kana gika otipo ahinya gwenge mag Kibra kama bende na ntiere moko kuom rowere karamna to noluongi ni jomaundu mabende chal ka gima na mayo wuon gari moro banka koro nagneno ka jofombo menyogi negi ka okang mano mar toyo kich karamna kich mtoka en mana ni Walter ginno loro gari mabende nok giyudo thuolo mar yawo nyamburko maket kod mano koko manya korum ga jwang okiny makawuono antiere ka gi jalonya e weche mag ochumi kod dongruok Odhiambo Ramogi amusi ni misawa akao chombe amba chio makare nyisa mana pachi kaluore kod ng'anyo mar odiochieng' manyoro in kaka wacho ni japiny kendo kaka jalony weche mag ochumi kod dongruok ni kawo ng'anyo mar odiochieng' manyoro nade. Ng'anyo is important kendo jopiny nyaka ng'any ka nitiere gimoro magineno ni jogo magiyiero mondo ta weche sirikal ok odhi kodgi maber gin gi haki mar dhi e ndara kata mar ng'anyo ka giwacho ni ok amor gi gima sirikal timo. Lak sechegi wan gi cost of living ni malo, nengo ngima ni malo, koro ochando ji mang'eny kendo ogendni mang'eny winjo the pinch. To sirikal ok osebedo gi yo maber nikech gibiro gi Finance Act, to Finance Act ni ok konyo jopiny. Koro chuno ni jopiny nyaka dhi adhiya mang'any. Mifwenyo iyudo ni nyoro ng'anyo nyotimore e counties 20, tiene ni ena Kenya mangima. Ma counties manyo onge ng'anyo nyotin kabisa, to kata mago bende iyudo ni matatu nyo ok ti nikech jo matatu nyo ong'anyo, jo thieth bende ong'anyo. Koro e lak sechegi ng'anyo manyoro to an tamor ni ji nigi thuolo mar ng'anyo. But e ng'anyo ka nitiere ga ji tieng' didek ama wacho ni tieng' ding'wen. Nitiere jok madhi e ng'anyo gi chuny maler ni an adwa mana ni mondo communicate ne sirikal, anyis sirikal ni gima gitimona ok berna. Koro en peaceful ng'anyo, gidhi ng'anyo, giwuotho, gitimo ng'anyo gi peacefully, gitieko. Nitiere jo madhi e ng'anyo ndiyo madwa ng'iso sirikal ni wadwan mondo wawach kama, but gendo iyudo ka iye kanyo gin jokuoge, iye kanyo gihinyo ji, iye kanyo giketho mtokni, giketho mwandu. Nikech ng'anyo mar ketho mwandu, especially mwandu mar jopiny makonyo jopiny, ok en ng'anyo mahinyo sirikal, en ng'anyo mahinya to hinyi, kendo en ng'anyo mahinyo mana oganda nikech pesa motiyo kanyo no podi bo bi iri kata ira makwai mondo igolo shuru mondo lose. Nitiere jomoko bende jo sirikal emo haya. Jo sirikal omiyo pesa ni dhiane e kindgi kanyo ukethi. Nikech iyudo ka last time kane wan gi ng'anyo yo Kibira, matatu moro ochung' mana ndara kendo chung' onge ng'ato, onge driver, to matatu ni ochunge achunga kanyo mondo time nade owang'e. Koro nyithindo ka biro to iwang'e mondo koro nyis ji ni jo Kibira are violent. Jo Kibira are not violent. Kaeto nitiere police, nikech police ok oseyie ni ng'anyo obeda peaceful. Mombasa, jo Mombasa yudo ka ne wuotho peacefully kabisa. To jo police ema biro to obila ema diro tear gas. To koro kelo chaos moro gi misunderstanding mang'eny. Aparo no obila bende na bayo kodam na tear gas odiochieng' manyoro kaluwore ni ogai mar obila nowacho ni ng'anyo makamano nok gipuodho. Giwacho ni jo Azimio noko chiwo negi andika ni nek bende gitimo ng'anyo. Mano to chik nonego bed ni ichiwo notification ne obila. To kata ka notification ok obiro, Kithure Kindiki nowacho maber ni jogi are peaceful. Jogi wuoya kata wacho gima giwinjo ni is within their right. We have one gimoro ni freedom of association, one gimoro ni freedom of speech. Tena ni in gi thuolo mar ng'wanre gi jomoko mondo uwuo, kendo un gi thuolo mar loso kata expressing yourself. Makato bedo ni gini illegal, ng'ane nigi right
mo ok onego bed ni igoye kata hinye nikech aneno ka wuoyi moro nyo twere gi nyororo ei town kaito ging'ado nyororo kaito gigoye got Kisumu mago ok gik scenes monego bed ni aneno nikech ng'amo twere atweya gi nyororo mawuoyo donge kata okiewo mtata ndalo moko twere gi nyororo treasury ka koro mano ng'ama ok inya wacho ni notimo makosa apani kanyo to bila is letting us down. Dong walo sani kotende kod njore manoneno odiochieng' manyoro. Njore noneno nikech nitiere moko kuom dukni madongo supermarkets mabende jopiny nodonje mokwale. Nwaneno kata mana apaya ma expressway mantiere gwenge mag Mlolongo. Japiny ketho nyaka ndara machuo wang' nyaka mtoko bila. Bang' man to koro japiny dhi seyo bila kaluwore kod okang' kata mnoteko ma gitiyo godo. Mano bo winjore. Ok owinjore to an ema aseng'isi ni nitiere ji mopogore koro inyalo wacho ni mago jo Azimio emotimo kamano to kara mano nyalo bedo kata ni opposition te kata i Azimio ka nitiere jomoko ma winjo gi pok obedo level ma wadwaro kaka jocham nikech iyudo ka jomoko gin e iye kanyo to gidhi gi kwelo gidhi gi hinyo ji gimayo mine koro gitimo timbe maundu ma mano ok owinjore wadwaro ng'anyo ma kata an anya wuok gi wuoda kata nyara moro kwarwako ginene jazz marwa mar ng'anyo to wuotha mos to wa express ourselves wadwaro ng'anyo kabila mananeno Sudan ma mine nya chung gi ginene gi bui mawuo ma jopiny winj mano e kit ng'anyo mwadwaro ng'anyo mihinye ji mikwale ji mihinye ginene kich motok nyambaga gini mano ok ng'anyo mwadwaro. Bede paro ni ng'anyo machal kaka miwacho ni osebedo kata mana kanene pinje mamoko gin ng'anyo manyalo kata mana timore pacho kede nikech kwang'iyo kata mana Turbina ng'anyo mabende wasebedo godo e kinde mosekalo chakre kata mana mano manotim chieng' tarik 7 dwe mar 7 mano Sabasaba kanyakla kod mano manotim odiochieng' manyoro kata mano mosetim e kinde mosekalo gin mana ng'anyo ma iseyo jopiny iseyo bila tulo masira thoe nene biparo ni piny Kenya nyalo bedo gi ng'anyo ma samoro inyalo tayo makare. Wasebedo gi ng'anyo kabilano ndalo Kibaki wasebedo gi ng'anyo kabilano mane Boniface Mwangi gini jo organize ma civil society organize wasebedo gi ng'anyo kabilano danyisi kendo anuoyo kobila winja ni gina mahie gihinyo ga ketho ng'anyo mar jopiny koro ng'eni ka gikelo nikech giketo environment moro ni ng'anyo ok nyal timre maonge tulo nikech gina ma gikelo tulo ka gidisperse gin ng'anyo ka ng'anyo onge ga ng'anyo ma jogo osewacho ni is legal ng'anyo ka ng'anyo kata kosemigi notification giwacho ga ni is illegal to gibiro to gidisperse jopiny to koro mano gitia gas koro kanyo kelo tulo gi confusion mang'eny to ji chako hinyruok koro kanyo anto pod an gi ambition ni wanyatim mano ka wabedo peaceful wa organize ourselves maber. Aparo ni nikech sani nyaka sani koneno kora mna joma osetho kaluwore kod ng'anyo maket kod ma ji 8 notho odiochieng' manyoro mathoth buora bende nitiere kod hinyruok makoni kod koche kaunti ma Kisumu neno ji madero mauchiel ma bende nochwadgi magina e tiendegi moko bende nomaki moko kuom jomaundu ma bende ichich godo ni samoro notimo timbe mag njore bende obila nomako kata kamano nitiere milome ma bende nochiw kanyo gi jatend migawo mochung' ni weche mag arita kwe Kithure Kindiki wacho ni jok manowuok oko e ng'anyo ma bende tipo gi nomaki mano ma bende natimo timbe mag njore chakro duchi makawuni bro bedi kikaonegi okang' dibeni serikali ni mana guok magweyo to onge gima timo nikech kata mne kinde mosekalo nwaneno kata mna Kithure Kindiki owuok oko mager kapok ng'anyo mar odiochieng' manyoro notim ka bende wacho ni ng'anyo maket kod mano ok oyiene kata matin ok oyiene kata matin to an anya wacho ni kaluwore gi kuma wantie sani ibo yudo ni jok man gi injuries kata jok mothogo gin bullet wounds nyoro nya neno e TV ka police moro jopiny omako koro jopiny moko dwan mondo bi ogoye to jomoko geng'e mondo kik time nade kik goye ma jogo omiye thuolo moyudo thuolo mochung' malo modhi kamoro makoro ok goye to on the other hand aneno ka jo police oyudo bwana manyo twere gi nyorocha odiema maber ka gima gidwa nego koro iyudo ka
hie jok mohinyre ei maandamano manyowan go gin jok mohinyre gi bullet wounds nikech irresponsibility mar obila. Kanyo to pod abonuoyo ni obila obed responsible. Kata ko obedo ni nitiere jonjore, ndio arrest them, kawgi ketgi e police, tok ni ikaw inego ji. Nikech koro kinege tingen nitiere finality moro kanyo, onge kaka wanya rese. To kitere jela, to at least inya rese, inya konye, inya puonje, inya konye the situation. But nego dhano nikech odhi e ng'anyo, kata nitiere njore moro motimo, to anto kanyo to kanya go yes. Aparo no kang makamane en wach mabende ojapor kinde ka kinde bang' ng'anyo obila iseo kod oteku mathoth duonde mopogore opogore makedo ne ratiro mag oganda bende kinde ka kinde osebedo katimo kata mana nonro ne obila. Warito winjo gima ipo biro bedo kawacho kaluwore kod nonro mabende gibiro bedo ka gitimo wang'ni. Mana ni nonro makamago bende itimo ga kuom thuolo malach. But pok wayudo ga report kata pok wayudo go action moro motim ne obila nikech kata ginene case mar baby pendo pod pending and cases go pod thoth mang'eny ma onge resolution moro malong'o mwaseneno ni koro wang'ni to obila ochulo kuom gima ne gitimo. Koro kanyo pod hope na ni piny kata iwacho ipoa. To dino bedo na dodishe manyoro ka dina ji kata mna jotenda kweth magazimio kanyakla kod johera magi dino romo e alap makamkunji nikech Odhiambo manyoro nwaneno ko gai marazimio Raila Odinga eka no loso gi jopiny ka bendo chungo romo mana timore kamkunji kata kamano en rakruok gi obila e kinde thuolo mohayo kata mna seche 3 kano obila temo keo jopiny mana nitiere e alap makamkunji ogai marazimio ni winjo gima no wacho dodishe manyoro gino dino dhi nyaka kawuono. I think there would have been a spillover nikech kamkunji kodi ng'eni kacha crowd chane dhi bedo maduong in one location gi jotelo gote dina rakruok no dino dhi mang'eny kendo malach. Apani kanyo to agosei ne gima jakom Raila nyowacho ni wawe mondi kamkunji wabodhi e bang'e watiek ng'anyo manyoro no mondi. Kata kamanya kwa mgajuang nyaka thoe market kod magen mana geno marwa no obila kata mna duonde mopogore opogore biro bedo kan nono e yo makare mana kana senjisi motelo ji aboro ne owito ngima gi odiochieng' manyoro kaluwore kod ng'anyo mabende kweth marazimio no bage kor gwenge mopogore opogore pacho kandi jaboro market kod mago na senyisi ni wuok e gwenge mago mag Mlolongo, Kitengela, Emali, gwenge mag Sondu mantiere gwenge mag Nyakach. Gwenge mag Nyakach be nantiere rakruok makone kod koch ng'atachiel ne wito ngimane odiochieng' manyoro. Kaunti ma Kisumu gi Migori bende jomoko bende nochako wito ngimagi maketo kwan makamano ji aboro kiriwo gi kwan mag ji 6 manalalo ngimagi kinde mag sabasaba mago ji 14. Samoro ntiere kan mna thoe moko ma samoro wan kaka jofwambo pok wayudo thuolo mar yudo report kaluwore kod ng'anyo manotimre odiochieng' manyoro. En maneno odiochieng' manyoro nyakwar mgajuang nyithi sikula bende doyudore kama tek miwuoro wach mana litna e okang' mamalo. Nyadendi Judith Omondi nochunwa report ahinya ntiere skul moro mantiere buore Nairobi kama bende nyithindo buora bende noyudo hinyruok makone kod kocha. Wanya na report ma bende Judith Omondi noloso. Mago jopuonjre mag skund primar ma Kihumbwini kaunti ma Nairobi mane oringo go e ute thieth kaluwore kod iro malungo wang' mane odirnegi e kinde ng'anyo mar Azimio la Umoja mane dhi nyime machiegni kod skund no. Jopuonjre mamoko mag skundni ne ogol mar dok pacho kendo mano e kama somo mar odiochieng' makawuono ne ochopie skund primar ma Kihumbwini. Moko kuom skunde ne odong' ka olore counties ma opogore opogore e pacho ka. Ma kama oriwo moko kuom skunde e chuny boma ma Kisumu, Migori kod Nairobi. Nyithindo masomo e skul kae kawuono onge kata achiel mochopo nikech maandamano madhi mbele. Nikech jonyuol be oluor oro nyithindgi gibi gisom nikech ok ginyal ng'eyo ni ang'o manyalo mako nyithindo. Mondo wakony wach ni sirikal one kaka ginyalo duoko gik moko piny. Achiel mafuta sani ni malo kendo affect ngima mar jopiny. Gimogo gi school fees masani jomoko chulo mag secondary school. Moko kuom jonyuol nyo yudo lipot otieno manyoro mar dong' kod jopuonjre pacho kaluwore kod arita mane ichich go ni nyalo rocho wuoth margi. Kata mana piem mag wer manyo okelo kanyakla skunde mag Nyanza obedo gi ng'ikruok kaluwore gi luoro mar ng'anyo. Tukego manyicha ochakore chieng' wuok tich e kar tiegruok ma Migori Teachers Training College koro ochungi kata odoko ni ne owinjore tiek gi odiochieng' makiny. Mane oyang kod commissioner mar county ma Migori David Gitonga. Regional music festivals, they have been going on from Thursday last week,
However, due to Sapa on Friday they were not held due to security implications. They resumed again this week, and the organizers, based on the fact that we're not sure about the outcome, the primary edition will conclude today. Jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu kata kamano ne onyono piny ni onge japuonj moro amora ma owinjo gol chik mar tamo jopuonjre dhi skul ka okoni somo winjo dhi nyime bed ni ng'anyo nitie kata oyo. Anybody issuing such instructions, they will be arbitrary, and as I've said, the information we have from each and every part of the country is that running is moving on and going on as normal. No one has the authority to give that particular information unless it comes from me or my principal secretary. Nyalo nitie ni poni ng'anyo dhi nyime, somo nyalo rochni e thoth skunde ahinya to mantiere chuny bombe. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakor mga jongo duche manyoro skunde mopogore bende somo ne orochore bana kanya wado Judith Omondi osione report kanyo ka bende ntiere moko kuom skunde ma bende noriekore ma bende noro milome na jonyuol mar mondo mi nyithindo kik chope sikula. Judith Omondi chioni skul moro miluongo ni Kihumbuini e kaunti ma Nairobi kama bende jopuonjre ne yudo pek ahinya kaluwore kod iro malungo wang' ma bende no wit nyaka i sikul. Kata kamano iwinjo jatend migao mochung' weche mag somo Ezekiel Machogu en wacho ni japuonj kata mana jatend japuonj onge kod chik kata onge gi okang' manego bed ni okawo mano mar chik ni nego bed ni oloro sikul e kinde mag ng'anyo. Wach ma bende siero samoro Odhiambo Ramogi kaka janyuol. Machogi ng'eni loso nikech en gi security morite magata kodhi Migori to ntiere security police wuok oko marito jatend migao to okapar kendi nyathi e primary mang nyathi dhi ket ne tear gas mang nyathi dhi rakre gi jong'anyo kata jopiny apani kanyo to oriambo nikech ka in headmaster to nyithindo nie buoyi tidwa ni mondo ibed gi nyithindo gi to oko mar skul ni tete wang mach liel kanyo to Machogi kanyo kiyie godo okayie godo apani onego we headmasters thuolo nikech situations opogore inya yudo kaka koro Kidimbuini was affected wacho ni nyalo bedo ni nitiere nyithindo moko bende mane dhi school maseche moko motok gi nya bedo affected koro ing'eni mago nyithi school monego bed no protect kaka jopiny ok onego bed no nyiso headmaster ni kapok awacho to kik timre mano da keto ngima nyithindo kama tek keto ngima nyithindo kama tek at least headmaster nyaka rang mang'ini okay nyithindo gi biro e school to piny dhi bedo nade kama ntiere ni chal nade mondo ochiw okang' ni nyithindo nego bi kata kik bi wach moro malita ahinya kata kama nyakor mgejwang' bende Omondi Odhiambo Ramogi njalo nyiweche mag ochumi kod dongruok ing'eni tok ma kama e kinde mag ng'anyo bende jarocho ochumi doche manyoro wanono duol mochung' ne jotije pacho kendi FKE bende na gichiwo milome ni ng'anyo ma kamagi rocho ohala kuom ranyisi kata mna nikech wantiere kaunti ma Nairobi kana counties mamoko nwaneno dukni loro ohendni loro chal mar wach ni kanye mano to adiera mar wach ni ng'anyo ja interfere gi business that's the whole point ni ntiere ng'anyo ma peaceful kata mana ng'anyo ma peaceful of course nyako tafia nikech kata bedni wacho ni koro kaka Azimio wacho ni oganda kik tigi matatu owuoth gi tiendgi dong'eni mano jo matatu dhi lose koro ng'anyo of any sort will affect economic performance and production koro gima Jacqueline no wacho en adiera but on the other hand bende kata obed ni onge ng'anyo jo ohala winjo matek nikech tax upon tax upon tax upon tax ma jogi oketo ushuru ma jogi oketo ng'eny koro miyo go ohala bedo matek emomiyo kata bedo ni at least gi lose 3 billion in a day but gima gi lose in a year nikech finance act ni duong' molo 3 billion koro nitiere jomoko mandio I lose 3 billion but secretly to support ng'anyo nikech idwa ni gini ogol iyude thuolo maber but on the same note also korka uchumi koni nya mor kasomo ni stock market
shrug off gino nitiere gima luongo ni political risks. Political risks ma biro nikech siasa. Tena ni market ong'iyo risks mag siasa gi oneno ni gini ok dhi tungo piny, gini en mana democracy at work. Manji koro ineno ka investment pod dhi mbele e chiro mar uso ginene stocks Nairobi ka. Koro apani mano is good news. Kato bedo ni FKE wacho ni there was interruption. Mano is good news to wadwa neno kaka mano dhi. So I think that this is democracy at work. Nikech kinde ka kinde kata naka ng'anyo timore koro kramna jo ohala biro bedo gi luoro nikech kaka kinde ka kinde kata naka ng'anyo timore koro kramna jo ohala biro bedo gi luoro nikech kaka na nyisi kramna motelo nitiere kramna kaka jopiny na kwalo kramna e dukni madongo kana jo dukni madongo supermarkets oyepo ni nena moko kuom kramna buora Nairobi gwenge mag Eastlands ma bende jopiny no donje mokwal makoro nyiso ni kramna ka ng'anyo luongi jo ohala nyalo luor kata mana mar mondo mi oyaw kito hende di maggi okang' ma kamano doneno ka biro kata na thiro dongruok mar ochumi e pachoka onya thiro but gima apani kendo nya yiego gi FKE nyogi ngiso mheshimiwa rais ni odwar jatend migawo mar Azimio gi Losi nikech we are hoping ni gini will be temporary oken kama nyaka 2027 kech mae kodhi nyaka 2027 to apani jopiny ahinyore mang'eny nikech kane wachako ng'anyo ka higo chakre ne we were hoping ni at least gini nya bedo concluded by dwe mar abich dwe mar abich ka gitemo go mbaka gi TWAK matin to TWAK no okonyake gimoro malong'o sirikal bende wiyo bedo matek gidhi mbele gi finance bill makendo koro bedo finance act koro kanyo apani rais onego dwar jatend Azimio mondo gibed piny gi TWAK gi Losi kaka joma dongo but ka biro koro kuom jopiny insurance companies tinde nigi gimiluongo ni ginene moro ma protect against political risk gi ng'anyo nikech gi realize ni inya bedo go hala maber kendo idhi maber koro seche moko ikawo kata loan kuom bengi ma konyi ohandi to idong kanyo koro kaka ng'anyo biro idong ka chilut kionge gimoro amora koro tinde inya kawo premium moro mar insurance ma samitiyo kanitiere ng'anyo ka ng'anyo timre to jogi odhi kodi marach tinya dhi insurance company to konyi idhi mbele go hala apani mano nya konyo ohala at a microeconomic level ma okochuno ni kakoro ng'anyo nitiere to yudo losses to koro ichako from zero ken Nyakoro mgajwang asebedo kaneno ote magi ote ni oronwa lai mag ote machoka rede ka uchiel no mbui mar Facebook YouTube benane no ka wantiere achiel kachiel yoronwa ote makamaga biro bedo kasomo ote gi sani nyakoro mgajwang ote mabendi sebedo ka yoro aneno ka jopiny moko siro ng'anyo jopiny moko bende ok sir ng'anyo mano ni Odhiambo Ramogi duchi manyoro jatend kweth mar Azimio Raila Odinga no singo ni Azimio biro bedo ka chiwo direction kata mna chung mar giduchi kawuono ponono ni gibro ka gidhi ng'anyo kata oyo wan pod warito ini nene nade ing'ani kama koro Azimio nitie sirikal owe gionge options mang'eny koro chuno gini ka giyudo thuolo to ng'anyo ka giyudo thuolo to ng'anyo ma ok apar ni ogibo koso wacho wach ng'anyo ma ananeno ni nyalo bet ni next week wan gi ng'anyo kendo to king'eni that means a 4-day working week nkech ordinarily wan gi 5-day working week koro gi reduce working week no and at the end of the year iyudo ka lose kata some 40 days out of the working days mag 200 days koro ng'eni mano is significant momiyo wawacho ni ka jogo nya bedo gi TWAK gi winjre apani nya konyo ganda but finance act ni to nego bed ni range kendo maber Elmanisa ni bendo waseng'e ni odine doho kendo Mugure Thande nokwayo Chief Justice mapachoka ni mar mondo miyo chuga put en mane nitiere moko kuom jopiny mane gito kuom Chief Justice mapachoka to kuom Chief Justice to ng'eny kata an apani an gi to kanyo but gima anyalo wacho e wach doho no en ni ing'eni doho nyadhi either side koro kanyo pod kia ni chal nade but executive decision to en ko wache to itime
The other thing kendo e wach doho en ni ingeni doho nyama narango process nkech outcome to is the duty mar executive koro process ni koro ka girango process giyudo ni process okaber magi declare null and void ok jogi koro loso mana process to ena document chama kama ni koro igole National Assembly itere Senate mondo Senate owinje jena ni kanyo pok uyudo the Senate bende pod jo Kenya Kwanza pod ntiere gi namba kata ka ng'iyo jo bura makamago koro kanyo ngani gimiyo mana time matin but here gich at pod nitie koro kanyo emomiyo wacho ni serikal onego rangane wach aya nyakoro mgajwang dakika en 40 tok sachiel mar okinyi gisani yina mar mon meko yo matin bende ngani duonde mopogore opogore bende osewuok oko mano mar jiwo gai mar Azimio Raila Odinga kanyakla kod jatend piny Kenya William Ruto mar mondo miyo chope winjruok kuom ranyisi duol mar FKI mano duol mar jotije pacho kaindi kanyakla kod riwruoge mago mag kanise NCCK oduche manyoro gin bende gigolo milome mar mondo mi gikwayo Raila Odinga ochunge ng'anyo maket kod mage gikwayo jatend piny Kenya ochunge weche motenre kod chik mar omenda bende gikwayo mar mondo mi jotelo ariyogi owinjore e yo makare bende ginyalo winjore okang' ma kamendi biro bang' kweth mar Azimio bende wacho ni TWAK otore kindegi gi Kenya Kwanza bang'e bilateral talks bende momiyo ni kata mna ng'anyo mana Azimio time kinde mokalo ka ne ochunge nyakoro mgajwang med oro ote akayo matin aduogo samoge kokalo kuom lakteche kod thieth wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Anyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Kanyiero kod mor dhi nyime inde mbone nadwa bedo lawyer kaporo piende mininde okinyaban weche mopondo be medo ng'eyore musheni dwa participation ni winjo pesa na mise cham oingo yie nyaka garus combine to kwe kethore kind ji bona wewe wanamgwenya sisi onjaore ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony yani mutani sani ji tema pek nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1 gi dakika 45 otieno. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok wan gi dholuo mar kendo to gi kendo wan gi din. Chike kuonu nyaka siemni tima gima wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gwen ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, saa 1 gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'.
Nyakoronga jongo dugo kende okang' mar ariyo ma en twak e chenro mar opinyo kiny ma kawuono watwak kaluwore kod ng'anyo ma bende nonene kor gwenge mopogore opogore odiochieng' manyoro. Wapenji en ng'anyo koso njore nikech odiochieng' manyoro bende jonjore bende nowuok oko ka romre margi. Wach ma bende nwaseporo ni chakre kata mana odiochieng' manyoro. Kopogore gi mano ni oronwa ote lai magwa mag ote machuok arede ka uchiel nono mbui mar Facebook, YouTube bende yudowa achiel kachiel. Nitiere moko kuom ote ma bende dwaro mar mondo mi asom mar mondo mi owinjane na pach jopiny kaluwore gi thor wach ma bende wantiere godo. Simba ger pile iwacho ni en wach malit ahinya kaneno kaka polis tiyo kod teko ma gin go ka giwito muya machwero pi wang' kendo girodho jopiny. Ok wabi yie wach machalo kamano to ber ka walamo Nyasaye mondo mi wakwe. Kopogore gi mano, Victor mar Siaya iwacho ni mai koro njore ok en ng'anyo kaluwore gi gima nyoro jong'anyo otimone mine ma uso nyuka, rech kod gigo matindo tindo e chuny boma ma Siaya. Nyiso ni mai koro en njore. Erokamano nyako mote mare. Ote machielo Akos iwacho ni polise gidwaro tiegruok mong'ith ahinya e weche motenore kod chike. Kopogore gi mano, Andrew Kotolo iwacho ni ng'anyo en ng'anyo to nikech ojende mang'eny okoso tich gikawo thuolo mar ng'anyo kendo gitimo njore manok ni kare to polis ni kanye sama njore ma kamagi timore. Kopogore gi mano, Victor mar Sembi iwacho ni koro to loke en njore ng'anyo mamuol dak timre kama weche siasa nitiere. Iwacho ni tho, kethruok kod kuo gik moko mag kuonde mag ohala. Wach ma bende nonene gwenge mopogore opogore. Gideon Ndaya iwacho ni penjo Odhiambo Ramogi ni sama polise goyo jo Kenya nyaka gi lisasi to chik mar ng'anyo to nie katiba. Polise go gin rahia ma piny mane koso ka gin e tich to wigi owil ni gin jo Kenya ma familia maggi nie pacho kende. Kopogore gi mano bende Mako Juang David Omondi ma yote mogik ma bina bedo kakao mar Nyakach Nyabondo iwacho ni ng'anyo ber ndi kendo ene katiba lakini jonjore modonje ema ketho ng'anyo kod obila machielo innocent people be ketho ng'anyo. Aparo ni Odhiambo Ramogi mago kuom weche ma bende nwasechako kara mna poro chakre na chak twak kaluwore kod otek mobila tiyo godo jonjore. Nitiere moro ma bende nowacho na penji kanyo ni Gideon. Polise Gideon Ndaya to kiduoke Gideon. Gideon ing'ani nitiere ng'ato nopime maber picha moro ka polise goyo jang'anyo. Owacho ni mano jadhier igoyo gi jodhier wetene ma bende winjo pek mar ngima to nikech omigi uniform girwako koro wigi wil ni gin bende gin jodhier to orgi gi jamwandu kata gi jomwandu machamo pesgi kata machamo ushuru gi moseng'adgi. Koro kanyo ayie gi Gideon ni jogi to jodhier te kendo gin e piny achiel pek piny giwinjo gi te mak mana ni anoko ng'ato wacho kanyo ni onego bedie ni wan gi tiegruok kuom obila mondo ong'e chike ni chik mar Kenya omiyo ng'ato thuolo mar ng'anyo. But on the other hand also kato bedo ni wan gi thuolo mar ng'anyo njore kik donje makori kwalo mine mauso Siaya wakacha ikwalo nyaka jouso nyaka jous nyuka mandas kuomo ko gin mag wich kuot idhi ng'anyo kiseyieng' chuth kuomo ko gin mag wich kuot ko kiwinjo kata ka koro polis omaki to jodala winjo no make nikech ikwalo nyuka gi mandas Siaya ing'eni mano wich kuot mang'ongo makata ka mari moro winjo to nyawuoro to kara natero nyara kaji. So apani jo onego bed serious mondo wawe timbe mag njore e ng'anyo. Ng'anyo ber ka en peaceful nikech ng'anyo ma peaceful mokwongo ji winjo gimowacho. Koro ineno sani for example jo media lando njore agenda manyowachi kata gimomiyo ji nyo ng'anyo koro wich wilgo to ka bed ni en peaceful to koro agenda cha iyudo ka nigi thuolo maber en milande. Mar ariyo iyudo ka ji mang'eny nyalo bire e ng'anyo kacha mawinj ma support gima wacho. To mar adek katieko en adier ayie gi ng'ama wacho kanyo ni shida maduong' ma wan go en unemployment gi dhier mang'eny. Koro ido dhier nya dhiro ji matim gik moko onego bed gitim ginya kwalo mandas gi nyuka e miuse chiro. Koro kanyo bende onego arange ni to wakonyo oganda nadi
mondo yud tich oyud ohala ma ginya timo wagol dhie e kindewa. Kata kamano jatend piny nyocha kana chiwo kata mna title deeds e gwenge mag Ruai nowacho ni notemo mar chiwo thuolo mag tije ne vijende, to nitiere jok matiyo gi vijende e bayo kidi gi dhie maandamano. Mano bende nowacho, nokoro wach ma kamano nyocha. Ento temo nadi nikech anto pok dongo wacho ni finance act kata mna chik mar omenda ni owacho ni nitiere thuolo mag tije ne rowere. Kinde ka kinde dongo wacho ni ute maromo 200,000 ma idwaro ger. Macha to jokes nikech mokwongo ok apar kaka utego ibo ger malong'o. Aneno ka idhi ger gi 2-3 mana mar wuondo wang'. Mar ariyo kata obed no ger gi ot ka ot nyalo mana miyo ji wawach ni ji 10 tich. To koro kata ka ginene iyudo ka 250,000 units. Mano tiende ni will give employment to say 2.5 people. Mano ka jin gin ji 10. To here we are estimating ni ginya chopo kata ji 5 a unit ka unit. But mar ariyo en tich mar dweche 2 dweche 3 to odno rumo to kori don kendo kionge tich. And so it is an unsustainable form of employment. Moro mar temporary, moro mar ni iude gimoro idhi nyiewo go nyuka imadho. To ok ni en gimoro manya konyo oganda magol ji dhier kaka wadwaro. Erokamano ahinya. Bende ng'eny nyaka gisani polis kata obila nosemako moko kuom jonjore ahinya manotoyo kich gach royal media cha. En achiel kuom jonjore ma bende nomako odiochieng' manyore gwenge mag Kibra. Kata moko bende nomaki iyudo ng'ato achiel gi simbe 4. Ipenje ni simbe 4 gini timo nade? Mago gin mana simbe mag kuo. Kata kamano moko kuom oganda ma bende nolalo simbe gi odiochieng' manyoro, moko kuom gi bende nomola e stesend obila ma bende nagiyudo simbe mage. Odiochieng' manyoro ng'anyo timore bende nwantiere gi wendo, nwantiere gi jatend piny mano mar Iran, raisi notimo limbe mar odiochieng' onogo manyoro, kendo bende nowuok odiochieng' onogo manyoro kodhi timo limbe moko e pinje mag Afrika. Odiochieng' manyoro mano kata mna picha mane ng'eni ng'anyo bende ka timore to neno kata mna kaka nomundo e kar jot mar jatend piny. Dakika moko mar mondo mi rom sa achiel mar okinyi nosemole piny Kenya kendo romo gi jatend piny. Mano wanyiso kata mna picha mane ng'eni bende ok en kata mna repode michiwo Kenya ka gi ute mag fwambo kata mna pinje maoko bende menyo ng'anyo matimore pacho ka. No, ng'anyo is important. Kata jo France aneno ka nyocho ng'anyo. Kata jo US na aneno ka ng'anyo ndalo Trump. Kata ng'anyo is important and it is global. Kanyo to onge shida. Shida maduong' en ni nyowa ng'anyo ka raisi chopo. To bende kaka itime, ng'eni bende mano be shida maduong' kendo. Kaka iwacho ni nikech obiro to wang'anyo. Koro mano nyaka bende timre nikech the sovereign of the land ng'ama duong' e Kenya ka moloyo en Kenya, mwananchi wa kawaida. Ma mwananchi ko wacho ni an adwa ng'anyo kawuono to in idwa biro chieng' mong'anyo, in ema koro rangi kaka iketo plandi mondo odonj gi plan mwananchi mondo mwananchi oyud kaka ng'anyo to in bende yud kaka iwuotho. Gima apani nya gombo ni mondo awinj nikech kanyo nyok wayude wachno maber ni e winjruok mar Kenya gi Iran nyo gin winjruok mage. Ang'o manyo raisi okelonwa ma wanya wacho ni mae abani dhi konyo oganda, ma dhi konyowa kama, ma dhi konyowa kama. Gima ng'eyo ni wasebedo kwa uso na gi chai mang'eny kendo apani kanyo koro nitiere winjruok ma thuolo nitiere maber mar mondo chai miloso Kenya, mipidho Kenya odhi piny Iran. But kanyo pok awinjo malong'o ni ber manyo okelo. Ache kamano. Ni ere ber mane manyo raisi okelo na jo Kenya. Kanyo pok ber manokelo odiochieng' manyoro piny Kenya nwachiwo kokwa e ogire miti wacho ni MOUs madiroma 5 abiro bedo ka lero ni geki ni thuolo manok. Kendo mana ni jatend migawo mochung' ne weche mag limbe mag pinje maoko Alfred Mutua wacho ni ogire miti mamoko 6 bende geno ni wabiro bedo kwa chwe kokwa piny Kenya gi piny mano mar Iran. Achiel kuom ogir miti ma bende piny Kenya odiochieng' manyoro nodonje gi piny mano mar Iran. Dang'isi ni MOUs go ne gin 5. Okwongo monen motenre kod foreign mago tudruok e kinde piny Kenya gi piny mar Iran obede yo makare. Ang'eni kotende kod weche mag ohala piny Kenya bende wajaoro chai, wajaoro rombo, ringo ne piny Iran. Bende wang'eni kata mna piny Iran bende tudruok mana motendre kod tudruok mag ohala. Mago bende neno ka biro bedo ka konyo kind pinje ariyo makama. MOUs gin are very common in international relations. But ng'eni unya bedo gi MOU but
hie ka onge thuolo maber kata execution timo gima uwacho ni wadhi timo bedo matek. Koro MOUs ber, but gima nadwa winjo, thuolo manadwa winjo ni wayao market kama unya biro usnwa gik makama nikech miwacho go to already in place. Nikech giwacho ni gin mag foreign affairs, mag ICT, mining, blue economy and maritime affairs, kanyakla kod mago mag Ministry of Education and TVETs. Gichal ni ber moro ma neno ni maeto nikech foreign affairs, that sounds more like a diplomatic move. Kaito modongo if mining gichal jok magine magidwa mondo gitim mining kone mabe pok wang'eyo gima gidwa mine malongo. Koro kanyo clarity potinie Nyamera. Kata kamano wariti nikech jatend migao mochung'ne weche mag limbe ma ok pacho kaendi bende nwacho ni pod gigeno chuoko gi ogirimiti mamoko. En mana ni odiochieng' manyoro raisi mano jatend piny mar Iran nowuok odiochieng' manyoro kadhi timo limbe bende pinje mamoko mag Afrika moriwo Uganda gi Zimbabwe. Limbe ma bende tend piny Russia timo kuom thuolo mar higni bang' higni 11 e pinje mag Afrika. Warwakogi wan I think gima amorgo ne jotend piny ma Afrika ni wang' ni okwadwa donje koso winjruok ma e kind jo Amerika gi jo Russia kata kind Amerika gi Iran. Wang' ni wawacho ni we want to wadwa dhi wawegi ni ka ng'ani rach ne ja Amerika wan to korachnwa ka ng'ani ber ne jo Amerika wan to hie ok bernwa nyako nyiswa berne wuon mawane ber ni wawegi. Koro apani mano ber nikech okelo dongruok kendo okelo good relations across the globe. Ma kikwa bed ni ka Amerika wacho ni ng'ani rach to koro rach ma ok wamiye thuolo mar ng'iyo ni to orach marom nade kata ber marom nade. Mana kamanya kwarom gajwang' waso mani mamuboko kuomote mabende donjo kesto Odhiambo Ramogi biro bedo kie waporo wach kotenre kode tumechoka.com mabende noyange gi azimie nyiso kina achiel kuom jogo mosechuse idonge kokupokre gi manya kwarom gajwang' asoma ni moko kuomote mabende sebedo ka ioro ote mabende biro bedo kiketo ne wang' jowi kanyo. Abdalla mar Katito iwacho ni obila onego med tiegruok jopiny berach tadiera dier ntiere moko kuom jopiny mabende rach. Kopogre gi mano Rogers iwacho ni police department ema kunyo jong'anyo iwacho ni nyakwaro yuyo kiwuok e richo. Kopogre gi mano bende ntiere janeno marwa iwacho ni if the government is not responding then maandamano should last at least 1 week. Iwacho ni maisha imekuwa ngumu. Bende ote machielo boso minde jakambogo iwacho neno wa makara Musni Ramogi. Ana neno ni ma e dhok maruto nyalo winjo nikech Kenya ka onge gima ne osekele yo mayot. Wakeduru nyaka walol wenyne. Wachiegni chopo Kanana. Iwacho ni mano boss ominde jakambogo. Shadrack Omolo kutoka Migori iwacho ni maduka walibomoa vitu na hapa ndiyo natoa karo ya shule tena watoto pia walifukuzwa. Wachi moro malet tonate morema ne counties mopogoro karamna county masiagi Nairobi kende janno machielo hapa roni en kech imanotero gi kuo mago pod pek mar ngima emakelo kech to jite odenyo en mana ni jonjore go bende bonde pod odenyo doge nikech gimanyo ne familia magi gimanyo yute ka koro duka bende ng'ato donje duka makwal gik moko don no ka koro duoko toilet paper ge sweets duka to en kech ma bende ok bi kata mna konye ok bi konye nikech en gimoro ma kisechame dichiel to rumo. Wach moro malit ahinya. Koka mano Odhiambo Ramogi ote mabende sibedo ka donjo hang'ini otenre kod weche mag motenre kod ng'anyo mar odiochieng' manyoro. Bende kik wiwa wil gi tumechoka.com mano yanga nyocha na penji kin achiel kuom jo Kenya mano se dong kech kai. Kech kai. Ni sechose. Na sechiwo tumechoka.com ma apani anyangiso jo Kenya ingeni ber tumechoka.com Sharon. Ni ng'ata kata ng'ano manie tich ma okonya dhi ng'anyo nyalo dhi kacha magosei mawach ni wan to waol gi tend jogi nikech tend jogi e dweche 10 gi magisebet e telo wasenene matek
Koro apani it is a very good way of expressing dissatisfaction ni okwamor gi gima dhi mbele. En mana ni penjo bana ni sei ma kamago biro bedo ka dhi kanye nikech chik bende wacho ni nyalo gol jatend piny e kom nade kokadho mana e od bura kata mana kukali sei. Tumechoka.com is not so much about just golo jatelo e kom. It is about communicating ni waol mokwongo mana kaka nying no wacho. Mar ariyo ni ok wamor give the executive decisions mosebedo kutim. Koro that communication is important nikech ng'enyne iwuoro kaka for example kane watimo debate mar finance bill makoro en finance act iwuoro kaka jatend piny wacho ni en ong'e mana ni mae mana opposition leaders ema go koko but jopiny to hero finance bill kendo dwani mondo finance bill no okal. Koro iwuoro ni mano jopiny mage. Koro tumechoka.com ni miyo wa thuolo ka jopiny wanyisa ni gini ok en Raila go Paranya. Gini en japiny emok mor gi gik mitimo. That communication is important. Manyamiyo ka mako okang' moro mopogore kaka japiny dwaro to koro nyaloko paro motim kaka japiny dwaro. Koro nyakoro mgajua wach tumechoka.com go bende ngeno marwa ni Azimio biro bedo kanyiso ni ji adi mosendikre nikech nyocha ne giwacho ni ochieng'o nogono mana giango chenro makamano chopo Odhiambo ji maderom 1.2 milion nosechuo sei. Koro dwach ni eno odiochienge koro 2 bang'e yango chenro kata mana mbui mar tumechoka.com odiochieng' ma kawuono ka gibiro bedo ka gichiwo milome kotenre koda ng'anyo ponono ni gibiro bedo ka gidhi nyime gi ng'anyo kata oyo odiochieng' ma kawuono milome ma bende gibiro bedo ka gichiwo. Bende ngeno marwa ni piny owacho mana jatend piny obe jalup jatend piny jatend migo mochung' ne weche mago magarita kwe bende ngeno marwa ni gibiro bedo ka gilose nikech nitiere moko kuom jopiny ma bende wacho ni ka jatend piny pod biro medo ling' kaluwore kod okang' mar reso oganda kaluwore kod chal mar ochumi ng'anyo pod biro bedo ka dhi nyime. En mana geno marwa ni bende odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka giloso kata mana chutho en geno marwa ni winjruok makare biro bedo e kind jatend piny gi jalup jatend piny gi jatend kweth mapingo piny Kenya mano Raila Odinga. Odhiambo Ramogi ang'en wadong' gi thuolo mar dakika 20 mar mondo mi watiek twak ma kama ok wanyal tieko kokwaporo weche mamoko nikech wang'e ni ng'anyo ok en gimoro amora kende kata mana gik moko kende matimore pacho kaendi. Walose kutende kod Shakahola e chakruok mar jumane bende nochakendo kanga mano mar yelo kata mana mar kunyo ringre mamoko madibede e gwenge mago mag Shakahola. Jatend migao mochung' ne weche mag arita e pacho kaendi Kithure Kindiki nochopo nyim kamiti mar od bura mar Senate kama bende ni dayo dhoge kaluwore kod nek mago mag Shakahola. En owuon nokiro wach ka bende wacho ni adiera piny kata mana sirikal noketo yom ahinya mar geng'o thoe madino chunga. Nyaka sani wang'e ni kwana mago mag ringre mathoth mohew 300 nyakora mgajuanga osegol e gwenge mago mag Shakahola. Odiochieng' manyoro naneno bende ringre mamoko bende nogol. Wach Shakahola ne diwacham. Shakahola lit. Shakahola lit diriyo. Mokwongo Shakahola nyiso kit dhier ma wan go to gi chandruok gi midhiero mamiyo ji donje i din kata din ma ok winjre din marach kendo Shakahola nyiso kaka jotend din moko chuny gi richo ma gi mislead jopiny matim timbe kabila mwaseneno e Kilifi Shakahola kanyo to kobet kamano koro ka wadhi mbele onego watim nang'o mondo wabed makare. Jatend piny owacho ni oketo komiti moro ni mar ng'iyo wach dindegi mondo koro streamline obed maber. Tapani kanyo kata obedo ni oonge nafas nikech jomoko wacho ni oonge thuolo mar timo kamano e katiba ma wan go sani. Katiba ma wan go ok oyiene rais keto ne ji commission. Mardono thoe. Koro kanyo iyudo ka the law is not on our side but we need government action. Sirikal nyaka tim gimoro ma hakikisha ni wa streamline religion. Nikech koro religion itiyogo marach, nitiere jok matiyo kode kaka ohala madwani mondo oyud pesa gidongre kata mwana inchi hinyre to gidwa ng'eny.
nitiere jok matiyo kode marach bende mahinyo jopiny kaka jo Shakahola Mackenzie gini makoro hinya jopiny nyaluo moko ka ber hinyi economically mato koro hinyi manegi maiki gidin mombachni mano koro apani that is why we say government action is necessary mondo streamline religion ka kidwa donje din mokwongo gini somo to okinya biro ng'ata achiel nandiko din nyaka wane at least 100 kata mana 50 moko ma out of these 50 wan gi 10 kata 12 kata 5 moko pastors mosomo gini mong'e gini mabende osebede dinde moko man gi recommendation letters mwang'e ni jogi to gin joti Nyasaye okibia from nowhere to register din tidhi ihinyo jopiny ti ikogi ti ipando kanyo tapani ayie gi piny owacho ni we must regulate. Ting'eni en mana regulation to koro jok moseyudi ni osetimo njore makamato okang' manade ma ikawo negigo nikech kinde ka kinde wadwa janeno mana Paul Mackenzie gi Lange ichopo mana e doho kanyo en mana mention mitimo bang'e chak iduokogi mana e od twech kanyo mana chiege mong'ere kaka Roda Chi Mackenzie ema naneno kowe thuolo ka bende iwacho ni state nokochiwo evidence moromo mar mondo mi okume kata kamano Paul Mackenzie gi Lange nikech kaluwore gi regional commissioner mano mar Coast Roda Onyancha wacho nyaka sani ji 37 ne omaki kiseyo gi nek makamano odoche manyoro naneno kwan makamano na ochako kuny ringre ji 12 nyocha ne ji 10 makelo kwan mag ji karamna ringre mosekuny nyaka 372 kindiki wacho ni nitiere 40 new graves mago buche madirom 40 ma bende poko kunye to par ni bura achiel nok kin mana ng'ata achiel to wacho ni bende tek mar identifying liete gi nadi nikech Paul Mackenzie na riek ni nopidho iluongo ni alode koro tek ng'eyo ni mane en bur to mane mok bur manyiso ni namba ni nyalo medre ting'eni ndalo bende medo sudo namba no dhi medre okata nyalo nikech kirango jok mane apani ilando ni are missing I think there were over 600 koro ka 600 go diero tho to ik kanyo to ng'e ni namba no nyaka medra but gima anyalo wacho en ni chik kanyo ing'e ni chik nitiere gik moko ma spiritual Sharon ma chik is not sufficient mondo okum ng'ato nikech iwacho ni mokwongo jogi okawo ngimagi giwegi nikech en fasting ma fasting manegi kaito ka gisekawo ngimagi giwegi koro Mackenzie en chal mana good Samaritan ni ringre ni okanyawe kaito bo hinyo jomoko gi tuoche koro nyaka waiki so iyudo ka chik mondo iter ng'ani e jela gi chik Kenya kaka en sani tek Get on one hand jatend migawo mar security ne wacho ni gidwa tero gi terrorism charges but you know terrorism charges are also not sufficient nikech ng'ani okonego jogi onegre giwegi koro yudo ka spiritual things nitiere kuma chik nya dhie mi yudo ka chik kendo koro onge teko makonyi mondo ikum ng'ama kama koro ng'ama kamano ema mineno ka sirikal pod kia ni tim ginadi kelo mention tigolo kelo kila nikech nonro nyaka tim mar mondo michiwne ng'ato kumbe ang'ene kaluwore kod pen chike mapacho kendi chuoni kum kapo nono noyude gi keth donge kata kamano wach makamano en wach mwaluwo machiegni en mana ni jopiny bende nitiere gi to kinde ka kinde mana phase 1 phase 2 sani wane phase 3 mar exhumations makamano koro odiochieng' makawuono lande ni kama ogol odiochieng' makinye koro aneno na gima oselokore kata mna trend DNA kata mna ng'eyo nyinyo mano gund ng'ato bende neno kanyo ken chenro ma bende dhi nyime but gima apana moro nitiere technology wan go sani ma ka ng'ati moro notho tikawo DNA tiginene to apani ka gikawo DNA go kata gin mana 400 kata gin mana 500 to ikete system koro ikawo mari ti compare ting'isi ni body number XYZ mano maru koro une murango ni to utimo nade but mano apani pod bo konyo jopiny mang'eny ero kama na inyang'ino Odhiambo Ramogi doche makawuono keti mafuanda nikech nane bende
nanego bed wabedo gi welo ariyo. Koro en matoni lo mane lo nanego bed wabedo gi wendo machielo mana janon weche mag siasa kata kamano endo kochopo. En mana ni sani no karengo matek wadong gi matin dakika 15 mar mondo bi watiek twak. Twak makamo ok onyal tieko kokwamulo wach mar ng'anyo mago mag lakteche. Ang'eni mane thor wach ma bende nyawadwa Cleophas Oluoch dhi bedo godo e chenro mar mbaka oromo chakre saa 3 nyaka saa 5 mano mar onyango. Ng'eni weche mag thieth gin gik mamulo chuny dhano machiegni nikech kituo to onge jachiw thieth manyalo chiwoni thieth e osiptal kacha en wach moro malit. Koro odiochieng' makiny mano chieng' tarik 14 lakteche owacho ne gidhi ng'anyo. To ne en ng'anyo mano kwako sectors mopogore opogore. En mana ni nurses mano naneno kanyo ka duol mano mar Kenya National Union of Nurses nowuok oko ka bende wacho ni gin ng'anyo mana gichano odiochieng' makiny gin koro gibuono. Wacho ni nurses ok bi bedo ka ng'anyo. Kata kamano riwruok mar lakteche to pod aneno kwacho ni pod gibiro bedo ka gidhi nyime gi ng'anyo chakre odiochieng' makiny. Ng'anyo ok berga katimre nurses ong'anyo to daktari bendo ng'anyo. Koro kanyo to asiro nurses ni giwej daktari ong'any, daktari otiek ng'anyo kaeto gin bende ging'anyo nikech ka jogi ong'anyo gate to koro tho bedo mang'eny nikech onge konyruok moro amora matimre. To at least ka daktari ong'anyo to nurses nitie pod jopiny yudo kama gidonje kata obed mana ni mi piriton kata obed mana nang'o to pod yudo konyruok moloyo ka ging'anyo gite. Ng'anyo mar daktari is important. To kik gibed mana ng'anyo mar salary. Obede ng'anyo moro ma bende nigi agenda manya konyo japiny nikech historically giwacho ga ni wang'anyo nikech salary ka achiel gi working conditions nikech waonge equipment, waonge gik employment bende giwacho ni lakteche ok med kata mana pesa ok ndikgi. Koro wang' ni I hope ni gin bende ginya konye agenda mar Kenya, japiny Kenya ni cost of living is high. To gin bende gikonywa ni mondo wawach ni finance bill tok kony japiny. Koro kiko beda ng'anyo mar salary. A support ng'anyo gi but obede ng'anyo ma bende nigi agenda manya konyo jopiny. Ma ok mana agenda gi giwegi salary gi giwegi kaka gitimo. To moloyo bende cost of access to medicine. Tiende ni pek mar yudo thieth bende ng'eny. Kora kiani e ng'anyo gi ka gidhi address gi nikech Kenya waka yudo thieth is very expensive ki compare gi pinje maoko. Dong lakteche wacho ni ratio daktari achiel nigi patients kata mana jotuo buora. Wacho ni ratio mag doctors to patients. Patients ng'eny malo kwan lakteche ma bende ndeke tich. To ginene kanyo to adwa differ kodgi. Nikech inya yudo ka daktari achiel othietho Aga Khan, othietho KNH, othietho MP-SHA. En gi clinic ne. En gi clinic ne. To koro ng'ani odhi kacha mana 1 hour on Tuesday. Koni odhi 1 hour on Wednesday. Majority of the time odwan mondo bede clinic na mondo iterna pesa individually. An to ka bed ni anya bede od bura. Tanya ngiso jo od bura ni gini wapitisha as a professional conduct ni you kain daktari to thieth kamoro achiel. Nikech yudo ka ng'ato en gi clinic ne Nairobi to nego bed no thietho Siaya. Koro Siaya kacha odhi e tich ariyo kende. Tiene ni an tuo na oriti nyaki bi tich ariyo eka kora bed matuo abianeni, which is impossible. Koro kanyo onego daktari rangane maber ni osiepa ni donje gini en luong. Kik ibed ni idwa thietho nikech mondo koro ibed nyamwandu. Tama moro mang'eny maneno ka jogi nigo ma indiko ni nyaka yedhe moko nego bed ni muony, iteri operation moko nego bed ni dhi, iori India kamoko ochuno ni mondo dhi mondo koro otimni operation mondo oyud commission. Moki pakra mana ni sirikande mag gwenge piny owacho nyalo bero kata mana sekta mar thieth mar mondo mi nikech kinde ka kinde kata mana chakruok mano mar higa ni Odhiambo Ramogi lakteche osebedo ka buono mano mar dhi ng'anyo to gidhi ge ng'anyo. Koro wagene winjo ka bende odiochieng' makiny gibiro bedo ka gidhi nikech gacho ni chal mar thieth ahinya kata mana kidhi e ute mag thieth mag piny owacho chal mar thieth ok ber. Ing'eyo gima timre sani gi devolution na wan go and then health is devolved. Tiene ni gero kar thieth yot. Yudo equipment nikech mano capital investment yot.
Kata yath, ang'eni yath sani chendo nikech counties nigi gope, meds gin gi gope, KEMSA, koro yudo yath bedo matek. But kata yath historically okose bedo matek. Shida ma counties nigo mang'eny en daktari. Mondo daktari obeda kacha mondo thiedhgi. Koro kanyo to apani dakteche okonywa. Ka ondiki ni ithietho Migori, kata ondiki ni ithietho Siaya, kata in Kisumo, bed Kisumo, thiedhgi. We tama moro mang'eny ma ithietho Kisumo to koni in gi klinik Nairobi. Ithietho Kisumo to in gi klinik Nakuru. Bed mos ithiedh jopiny, ikony jopiny. Apani kanyo to kanyo apani onego warang ma ahinya. Nikech kata giwacho ni ji ni sani lakteche tin to ji ng'eny. Lakteche sani ng'eny mapani nitiere jomoko mabende ko graduate ga to rito eka bang'e kata higa achiel bang'e. Eka ndiko tich. Donge sani nitiere lakteche golam mana kama kawaida ka jowa manotimo Bachelor of Arts. Pogruok onge. Nikech jogi nitiere kuonde ma iyudo ni ging'enye moloyo. Koro kato bedo ni gidwa dhi ng'anyo, yes kodgi, they have every constitutional right mondo gidhi ng'anyo. But ka ondiki kamoro to bed mos ikony jopiny, nikech shida maduong' ma counties nigo ok en yath, ok en hospital, ok en equipment. En ng'amiluongo ni daktari. Aya, koro mano wach mabende biro bedo kwa luoni machiegni nyakwarom Gajwang' pono nen lakteche biro bedo kaka okang' mano mar dhi ng'anyo chakre odiochieng' makiny. Kata kamani riwre gi nyawadwa Cleophas Oluoch e twak e chenro mar mbako romo chakre saa 3 nyaka saa 5 mar onyango kaka japiny biro bedo kiyudo thuolo mar chiwo pachi dispensary, obed clinics, obed kata mana osiptende mag piny owacho mantiere aduora mari bende gintiere gi yedhe. Cleophas Oluoch biro bedo gi twak gi daktari mano Dennis Miskela ma bende en jalup jagoro maduong' mano mar riwruok mar lakteche e pacho kaendi. Kok kamano ne gwino teko twak aneno ote ka kiketi na ote ariyo ma bende aneno kodonjo kanyo. Rosie anno ka Rogers Nyakwaro Yuyo from Kericho iwacho kanyo ni penya jalonya ni ng'ama otur dukane sang'anyo sirikal konyo nang'o. Odhiambo Ramogi oloki jalonya to apar ne gini jalony weche mag ochumi kod dongruok. Koro biro mana dwoko Rogers samoro dukane moro noturo tim nang'o. Janeno iwacho nang'o matimore Sondu wake gima timore, lakini kine gwenge mag Nyakach gi alwora mare nyalo bedo mana kinyiso nang'o matimore Sondu, nikech wan ler mwantiere godo en yudo ji manyore ng'anye gwenge mag Sondu ng'ata achiel nochiel kod Magina gi obila. Koro mane ema wang'eyo kuom sane. Koro jok mantiere alwora mar Sondu nyalo bedo kinyiso nang'o matimore. Donge Odhiambo Ramogi kidwok na Rogers Nyakwaro Yuyo. Rogers Nyakwaro Yuyo ing'eni mano swali maber gi sirikal. But at the time, mokwongo aseng'iso jopiny ni ka in go hala, kaw insurance. Kaw insurance ma protect against political risks. Gin gi premiums kanyo mabeyo manyalo konyi. Nikech sirikal hie to borangi to wacho ni sore. Kaeto kaka gisewacho ni sore to ging'isi ng'ama timo kamano to ka in gi kamera ma menyo ma at least nyaga kaw record migi to ginya manyo ng'ano gi maki. To kionge kamera to be ging'isa sorry to be gitieko. Nikech ok apar ka gin gi fund moro makonyo ka gini otimore kama. Koro kanyo ok ane ka kony mang'eny bowuok kuom sirikal Rogers. Gima ng'eyo ni ka in gi insurance to insurance nyakonyi. Aneno milobe moro mar Sonduka ma bende jafombo mar county ma Kisumu lano biero oro. Koro ng'at mana penjo ni ang'o matimore Sondu na sensi ni ng'ata achiel no chiel gi Magina odiochi manyore mana ni jauchiel iwacho ni they are nursing gunshot wounds in Nyakach sub county mano kaluwore koda ng'anyo ma bende noneno odiochieng' manyoro. Koko mano Odhiambo Ramogi wach ni mogik kwatieko. Amor gi jopiny counties 20 nyodonje ng'anyo. Ing'eni jogi jawacho ga ni wan joluo kendo emwa ng'anyo. Magi expect ni samuluong ng'anyo bo bedo Kibera, ng'anyo bo bedo Kondele, ng'anyo ni Siaya, ng'anyo ni Migori, ng'anyo ni Homa Bay. But wang'ni awinjo ka osiepna moro wacho ni Gabriel Oguda ni koro jo Kisumo gi Siaya are facing relegation. Makoro Kisii gi Nyamira ema nie top of the table. Nikech nyogi timo maber kabisa saba gi ng'anyo manyoro. Which I agree.
To amor ni jo Kenya te koro ni ng'anyo ni nikech koro golo sifa moro ma nyocha wan go ni jolwe mang'anyo, jolwe ma violent. To wan kawaida ok wan ga violent. Police ma violent. Kinyowa wawuok ga oko neno ka ji gwe manopira mo sendara to police biro to disperse jok magwo opira koso ne police no anagoro mana gima opira koso ne police koro kanyo to nyamor ni Kenya mangima wang'ni o support ng'anyo kendo adhi mbele kamano kata ng'anyo mabiro nikech ang'eni moro biro mbele ka wadonje ka gino nyachopo 30 counties kata 32 counties kama jatend piny bo winjo wacho nikech ang'eni nitie moko kuom jopiny ma bende ok ng'anyo nitiere ndara gi ng'anye tumechoka.com kacha ma gitere si kokamano kamano ahinya Odhiambo Ramogi kuom biro to okinyi ma kawuono erokamano nyakorom Gajwang' dakika en 20 tok saa 2 mar okinyi gi kanyo ema kelo we giko mano mar twak ma bende nwantiere godo okinyi ma kawuono noporo mana wach kaluwore kod chal mar piny Kenya nwang'io ng'anyo ma bende notimore odiochieng' manyoro chal mar piny Kenya mopogore ma bende luoro weche ma bende biro bedo kwa luoni odiochieng' ma kawuono nyakorom Gajwang' mana kaparo ni odiochieng' ma kawuono bende biro bedo kwa keto itewa gi wenge wa oko kacha marunyo ni kweth mar Azimio la Umoja gibiro bedo ka gichiwo lendo mane ahinya kaluwore kod ng'anyo ma bende oseneno kopogore gi mano bende piny owacho biro bedo bende ka chiwo milome magi gin dongruoge mopogore ma bende wabiro bedo kwa luoni chal mar fwambo bende nyawadwa Cleophas Oloch biro bedo ka nyisi weche ma bende jofwambo magwa biro bedo ka luoni odiochieng' ma kawuono duto te ma bende biro bedo kiyudo e weche magwa manyien chakre migagwa ng'ich welo kanyakla kod oimore gi sani mana ka pile chenro mano mar pokopogore biro niga TV mar Ramogi saa 2 mano gi dakika 30 nyaka saa 3 mano mar okinyi pile ka pile nyaka sani adaro kelo ni chenro mar pokopogore bende ber bedo gi pok kintere gi pok mora pok nyalo kelo yuto orituro masani nyinga Sharon Ng'ao.